Yore thieth nyalo bedo kod rochruok malach kaluwore kod ng'anyo ma ochan bagi kod jochiw thieth mar dhiro dwaro ratichgi e sekta mar thieth ka giywago deko mar osara mar jotije bura, rem keto lwasi makare mag okumba mar thieth e kauntis e kind weche mamoko. Riwruog jochiw thieth bende dwaro ni otim lokruoge telo mar sekta mar thieth e kind dwaro mamoko bende gisundo duoko tayo yore mag thieth ne sirikal mamalo. It's now becoming clear that the weakest link in healthcare is at the county level. And therefore, this indicts the counties as having confirmed that the health function that was devolved is becoming a weight too heavy for them to bear. No, wan kaendi kendo kwalando ni wachako ng'anyo ne wach jotije mag UHC ma pesa gi nyocha noseketi gi od bura. To governors ma pacho kaendi otamore ni ok ginyal ndiko jotije mag UHC eti orak mongirore miluongo ni permanent and pensionable.